Nyakwarom gajonka mora mintiere geno mara ni dhi nyime gi odiochiengi e yo makare dakika na 12 tok saa 3 mano mar okinyi pile ka pile wuok tich nyaka chieng' tich abich chakre saa 3 mar okinyi nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Chenro en mano mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono adhi bedo kata ye kidienje ariyo mano mar Mbaka Oromo kapok adonjo gi twak e chenro mar Mbaka Oromo mi chal mar fwambo. Okinyi ma kawuono weche mathoth timore kor gwenge ma pacho kaindi duto te ma bendi biro bedo kiyudo e weche magwa manyiena. Mokwongo nitiere rombe mopogore opogore ma bende odiochieng' ma kawuono nitiere e kaunti mano ma Mombasa. Ka mokwongo en romo ma bende jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua biro bedo ka yuore. Obiro bedo ko yuore romo mano mar thieth, romo makelo kanyakla jotim nonro mago mag science, romo mar 36 mong'ere kaka Conference of the International Scientific Council of the Trypanosomes Research and Control. Roma kamano dhi nyime e magawa moro mantiere e kaunti mano ma Mombasa. Ka bende roma kamanya kwa ramgejwang wantiere gi jafombo maro e kaunti ma Mombasa. Joja oko biro bedo kaluonwa romo maket kod mano. Ka bende jalup jatend piny Kenya igeno ni biro bedo ka yuoro e romo maket kod mano. Ka ono romo saa 7 mano mar odiochieng'. Kopogore gi mano romo machielo ma bende timore e kaunti ma Mombasa. Mineno ka main tipo mano mar speaker mar od bura mar National Assembly Moses Wetangula. En bende odhi yuore e romo mano mar jokom mago mag committee mopogore opogore e od bura mano maduong' ma pacho kainde. Roma kamano bende nitiere achiel kuom magawa mantiere kaunti mano ma Mombasa. Ka bende romo makamanya kwa ramgejwang en mar chwalo dongruoge mopogore opogore ma bende nitiere e od bura. Okinyi makawuono jokoma mopogore opogore mago mag committee mopogore opogore e National Assembly romo e county mano ma Mombasa. Moses Wetangula biro bedo ka yuoro e romo maket kod mano. Romo machielo ma bende timore e county mano ma Mombasa. Mineno ka main tipo mano mar jagoro maduong' e bo migao mano mar treasury, migao mochung' ne weche mag omenda e pacho kaindi Laktar Chris Kito. En bende okinyi makawuono odhi yawo romo moro e kaunti ma Mombasa, mano romo mar 11 mong'ere gi dholiech kaka Annual Tax Convention 2023. Romo mano mar kelo dongruoge mopogore opogore e osuru ma pacho kende. Wang'e ni piny Kenya higa ni kende osuru mopogore opogore osechwal e mwandu mopogore opogore, pek ma bende oganda ma pacho kaindi kadhe miwuoro. Koro okinyi makawuono gidhi bedo gi romo mano mar neno ni osuru ma bende jopiny ijuogo. Ere kaka jopiny nyalo yudo dongruok kaluwore kod osuru maket kod ma. Mamoko ma bende dhi bedo ka yuore romo maket kod mano en Commissioner General mano kaduol mar KRA mong'ere kaka General Humphrey Watanga. Mamoko bende nitiere kanyo jata chenro maduong' mano mar duol mar FKE Jacqueline Mugo, nitiere kanyo jata chenro maduong' mar ISPAC mong'ere kaka Laktar Grace Kamau e kinda mamoko. Rombe adek maket kod mago ma bende timore county mano ma Mombasa. Nyawadwa George Aoko dhi bedo kaluonwa. Ponono nwa dhi nyime gi chenro mar Mbaka Oromo kapok oromo saa 5 mar onyango. Bende George Aoko biro bedo kanyiso ni rombe maket kod magi osechopo kanye. Kopogore gi mana duogi county mano ma Nairobi. Mineno ka main tipo mano mar gavana e county mano ma Nairobi. Okinyi makawuono odhi bedo e gwenge mago mag Kibra. Odhi bedo e skul moro mong'ere kaka Olympic mantiere kar chung' od bura ma Kibra. Romo makama ma bende biro bedo kotimo nyakwarom gajwang'. Odhi bedo kanyo gi jatend migao mochung' ne weche mago mag chiemo makare e county ma Nairobi mong'ere kaka Susan Silantoi. Gibiro bedo ka gitimo nonro mar neno kaka chiemo ma bende osebede kichwale sikunde. Kaka chiemo ponono ni nitiere kod ndhadho makare ne nyithindo. Koro maendi biro tok yuak mopogore opogore ma bende odiochieng' manyoro nobedo kaluwore kod chiemo ma bende iko e sikunde. Roma kamano chakre saa 6 mano mar odiochieng' makawuono. Kopogore gi manya korom gajwang' e county mano ma Kisumo bende odiochieng' makawuono nitiere kod dongruoge mopogore opogore ma bende biro bedo katimore. Ka bende nitiere tim mawuok e apis mano mar jotend migepe e pacho kainde Musalia Mudavadi ma bende biro bedo ka mol e county mano ma Kisumo kotelnegi kanyo kod mane en
jatend migao machona kata mana jaod bura machona mano makasipul kabondo Silvans Osele. Koro odiochieng' ma kawuono gidhi bedo ka gidhi romo kanyo gi county commissioner mano e county ma Kisumo, giromo kanyo bende gi jokanyo mochung' ne departments kata mana migepe mopogore opogore mano e county ma Kisumo, mano mar chwalo okenge mag dongruok e county ma Kisumo. E county ma Migori bende nitiere romo ma bende odiochieng' ma kawuono governor e county ma Migori Obago mano Chilo Ayako, romo mano mar chwalo dongruok e county ma Migori. Roma kamano bende dhi yuorie gi jatend migao mochung' ne weche mag ohala e pacho kendi Moses Kuria ka bende gidhi yango gedo kata mana chakruok mano mar gedo mago mag kuonde minyalo time dongruok e county mano ma Migori, mano mong'ere kaka ground breaking mano mar county aggregation and industrial park. Chenro ma kamano biro bedo katimore Makalda mantiere kar chung' od bura manyatike e county ma Migori. Wantiere gi jafwambo marwa Crispin Otieno Mol ka bende odhi Nyatike, obiro bedo koluonwa chenro ma kamano. Kopogore gi mano, weche matimore e pinje ma oko nyakwaram ga jwang'a, tipo mineno ka magi gin bandera mopogore opogore mag pinje mopogore opogore, ranyisi mag romo maywayo pinje mopogore opogore. Romo mano mar UNGA kata mana United Nations General Assembly biro odiochieng' ma kawuono chakore e piny mano mar Amerika e boma ma New York. Wang'ni jatend piny Kenya William Ruto nitiere e gwenge kata mana entiere piny mano mar Amerika. Odhi bedo koyuoro e romo ma kawuono. Romo ma kamano chakre kawuono nyakwaram ga jwang' ka bende biro bedo ka rumo chieng' tarik 26 mano mar dweni. Roma kama bende biro mana bang' thuolo manok bang' piny Kenya nobedo kod romo mano mar lokruok mar kor lwasi. Koro achiedh nade ma bende pinje mopogore opogore kadhe, jotend pinje mopogore opogore igeno ni dhi yuoro e romo mar UNGA matimore New York mano e piny mar Amerika. Adwaro mar mondo mi alure gi kanyo, kata kamano mathoth timore e kor gwenge mopogore opogore duto te ibiro bedo kiyudo e weche mago manyien chakre migago mano saa 7 mar odiochieng'. Mamoko ma bende biro bedo katimore kodhi nyime gi chenro mar mbaka oromo nyakwaram ga jwang' bende biro bedo kokilo ni achiel kachiel. Kete mane TV mar Ramogi akaw yweyo aduogo gi twak e chenro mano mar mbaka oromo. Wang'ene ni gi pek mar ngima ma bende medo hidho. Ere kaka onyalo yudo resruok? Antiere ka gi jalony weche mag ochumi kanyakla kod jal mawuok e sekta mar wuoth e pacho kendi. Kete mane Ramogi TV.